24 pending bill ma migori te mano biro igano kende iwinja ne en 1.2 billion 1.2 billion koro kimedo gi te ka gibiro 1.7 billion ni koro kiwacho ni sechulo pending bill mar 1.1 billion to iga chiel mar 2023 2024 ni pending bill mano igano kende mar 1.2 billion wawacho ni mondo mekiko bed ni en wach moro ma dondruok wadhie gimiluongo ni COB mondo wangi ni ya pesa mani kwa mag pending bill midhi chulo gin pesa maromo nade adhie COB kaka senator ma Migori County ma dhi mandiko ne COB an gi data no endo na gole kada nyim committee to pod anyalo miyo jopiny ka jopiny dware governor wacho ni osechulo pending bill mar 1.1 billion Trevor to kidhie COB pesa mosekwayo mag chulo pending bills te COB nyisi no chulo pesa mosekwayo te en 357 million 357 kod abiriyo nyiso ni ya kikao 1.1 billion tigolo 357 million iwinja tiyudo ka pesa odong kanyo madhi 800 million iwinja maber koro ni 800 million niendi en ochule koko kwae kwa COB koso governor ochule gi pesa ne matini wacho ni governor riambo okan mawacho data mar county mawuok e treasury data mawuok ka COB an mondo mi sasa mawuoyo ka wuoyo wach pesa ma Migori ok awuoyo gik mantie wiya awuoyo report mawuok kuom governor e county treasury mar county awuoyo report mawuok kuom jomiluongo ni auditor general report tawuoyo report mawuok kuom jomiluongo ni controller of budget mago eko joma nigi data minyalo wuoye koro data gieki ang'o